create those jobs. Mag Doho mamalo ne ong'ado mor mag jopiny ewi osuru mar gero udi bang' miyo sirikal ndalo 45 mar dhi nyime kod juogo osuru, kata doko ni Doho no ne oseng'ado ni osuru no en ataro mar chik. Maendi biro bang' piny owacho kwayo Doho mondo omigi thuolo mar ndalo 45 mar keto e tim ng'eto mar burano koting'o weyo juogo jotich 1.5% mar osara magi e siro gedo mag udi. To kaka jafwambo marwa Chris Owena oleronwa, sirikal bende chano dhi e Doho mar appeal mar kwedo ng'eto mar Doho mamalo monogolo mar wito oko osuru no endo. Mar miyo ng'ato mich gi lwedo makor ka chich kendo maye gi lwedo mar acham, Doho mamalo omiyo oganda jo Kenya fuong'ruok bang' yudo ni osuru mar gero udi ma nengogi ogonyore en ataro mar chik. E bura ma ong'ad kod joyal buche adek mag Doho mamalo, Justice David Majanja, Lawrence Mugambi kod Christine Moeli, e twech achiel jong'ad buchego owito oko chikno ka gilero ni chik mar juogo jopiny osuru mar gero udi onge kod mise mar chik. And we find that the introduction of the housing levy amendment to section 84 lacks a comprehensive legal framework in violation of Article 10, 201, 2010 of the Constitution. That levy against persons in formal employment to the exclusion of other non-formal income earners without justification is discriminatory and irrational and arbitrarily and in violation of section Articles 27, 201, B1 of the Constitution. Kaluwore gi Doho, jatend migawo mar lope onge kod teko mar chiko duol mochung'ne choko osuru KRA mondo choko osuru manyien ma onge kod mise mag chik. Further, it is the Minister or Cabinet Secretary for Finance who is permitted to amend the schedule to authorize KRA to collect a specific tax. The notice issued by KRA informing the public that it has been appointed by the Cabinet Secretary, Ministry of Lands, Public Works, Housing and Urban Development to collect the housing levy does not have any legal basis under the KRA Act. Eneno margi, KRA ne oramonegi luwo chik mar dhi nyime kod choko osuru mar gero udi bang' yudo thuolo kowuok e migawo mar lope. Osuru mar gero udi en achiel kuom mise motegno e chik mar omenda mar 2023 kendo duol mar KRA osebedo ka juogo jotich 1.5% mar osara margi dwe ka dwe. That an order is granted prohibiting the respondents from collecting, charging or otherwise the charge known as the Affordable Housing Act on the basis of the Section 84. Kata kamano, bang' wacho ni osuru mar gero udi en ataro mar chik, piny owacho kokalo kuom jatend komiti mar od bura mar chik George Murugara okwayo Doho mondo ochwal nyime keto e tim chik makamano kuom ndalo 45 mabiro. Allow me to apply for a stay or a conservatory order for 45 days. In those 45 days, I urge you to suspend the operation of those particular findings in the judgment and any decree that may flow therefrom, pending the filing of a formal application under Rule 32.2 of the Mutunga Rules, as they are popularly known, and eventually under Rule 5.2b of the Court of Appeal Rules. Kwayano kata kamano okwed motegno kod riwruok mar Azimio, ker mar riwruok mar Okinde Eric Theuri kod duol mochung'ne ratiro mag jopiny. Kata kamano, joyal buche adek mag Doho mamalo omiyo piny owacho loch tok yie kod kwayo margi. An order of stay be and is hereby issued, staying the effect of this judgment issued today, 28 November 2023, pending the filing of a formal application for conservatory stay and conservatory orders in the Court of Appeal, and these orders of stay shall remain in force until 10th of January 2024. Doho omiyo gi nyaka tarik 10 dwe mar achiel higa manyien mar keto e tim ng'eto mar bura ma kawuono. Murugara oyango ne gichano chwalo bura mar kwedo ng'eto mar Doho mamalo e Doho mar aywagra chieng' tich ang'wen jumani, kaachiel gi tiyo kod thuolo mar ndalo 45 mabiro mar keto chike madwarore mar neno ni chenro mar gero udi odhi nyime kaluwore kod chik. Now, the 45 days we've just obtained means this. Tomorrow we'll be filing the notice of appeal and possibly an application for a stay
of these orders or a conservatory order from the Court of Appeal. That will enable us now file an appeal and proceed to urge the same before the judges of the Court of Appeal. Dheuri kod joma ne otero bura e doho kata kamano ose okang' mar miyo sirikal ndalo mamoko mag juogo osuru mar gero udi kagiwacho ni en chenro mar doho mar miyo sirikal loch. Kendo yudo kaka wuono giwacho ni there is no law anchoring the housing levy. The housing levy ichoko maonge chik, there's no framework, goes against the rule of law. All that the court has said. Okunyado kendo tukao ni uketo stay. Stay on what basis? Usewacho ni the law is unconstitutional, wegi kanyo. The best thing manda de gitimo, de giwemo de ginyudhi Court of Appeal, warom gi jogi Court of Appeal wadilgo. It's a sad day. It's not what we expected. They have now commenced the process of regularizing, and what the court is doing is to give them that window of opportunity to be able to regularize, and it almost feels as if the court is working in cahoots with the state. Duol mar KRA osebedo ka juogo jotich osuru mar gero udi ma nengogi ogonyore chakre tarik 1 dwe mar 7 higani. Ng'eto mar bura ma kawuono nyiso ni oganda jo Kenya biro dhi nyime kod tweyo kanda kuom ndalo 45 mabiro, kata odoko ni joyal buche adek mag doho mamalo oyudo ni chik mar juogo oganda jo Kenya osuru mar siro lwedo chenro mar gero ute ma nengogi ogonyore ne odhi ataro kod chik. Chris Owino, Ramogi TV, Milimani Lokots, Nairobi. Riwruok mar Azimio la Umoja onyiero sirikal